Jopuonj mag interns e sikunde ma junior secondary e kaunti ma Migori obuogo mar weyo dok e skul koyawo sikul e higa manyien poni piny owacho kochopo singo ma ndikogi e yo mongirore. Jopuonjgo wacho ni sani ok ging'eyo kama piny owacho oketogie e kinde ma orak mane omigi kod piny owacho ochiegni rumo, to piny owacho bende pok ondikogi e yo mongirore. Kotelnegi kod Bovin Ombonya, giwacho ni ok giikore ma dhi nyime kod puonjo ka piny owacho chulogi mano osara maromo 17,000 dwe ka dwe. Jopuonjgi thagore nikech gin gi family to pok gibedo confirmed, fet gi bende pok onyisgi. Kono kwa ni sirikal onyiswa ni to gidhi confirm wa koso no. Ko gi confirm wa to wan ok wadog puonjo STEM. Nyithindo go koro wabro weyo lwet sirikal koro dhi puonj. Intan tija kaka an gi dhako, an gi nyithindo. To pesa ni seche moko tama dak gi jogi kaka anyada kodgi maber. Koro nakwa ni sirikal koyie giketa e thuolo mongirore mondo adag japuonj maber manyadhi puonjo nyithindo maber modak kaka japuonj. Kuom sani nekech contract chomo kama rume, wakwayo ni gikonwa chung' margi kaluwore gi kopo ni gidhi miyowa tich kata ok gidhi miyowa mondo wang'e, lakini ok wadwa imatemi kata preempt gi dho kisungu ni January pod wadok tiyo ne siling 17,000. Most of our teachers come from humble backgrounds. Ni wale waliambiwa waende wasome education warudi wasaidie wazazi. And then you find that someone is paying you 17,000. You yourself, you can't even get everything you want. Even the basics you can't provide for yourself. So, and the parents are back at home are expecting too much from you. Let's call upon the TSC to put a clear framework that can be predicted, whereby once you've served for 1 year, you know that the second year you are going to get confirmed. Kumano wakwayo sirikal ni mondo koyie to gimiwa lek mane wakwayo mondo miwa yude confirmation oketwa e tich mongirore otimre, nikech ka mano onge to ok wadhi puonjo yo makare.